Machiegni kendo jakwa Ramogi jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta kod nyawadgi ma Nigeria Olusegun Obasanjo ojiwo komanda mag kweth jolweny mosebedo kagore piny Ethiopia mondo mi luor kendo rit winjruok mane oketi tarik 2 dweni. Jotelo go ne loso e romo mane oriwo moko kuom jotend pinje mag Afrika mane twak ewi chenro mar duoko kwee piny Ethiopia. Romo makamano timore e buore Nairobi ka juma achiel kende tok winjruok mar chungo lweny mane ochopie juma mokalo e piny Afrika ma Milambo. Romo makawuono olero ni duoko makare mar kwee biro yudore kuom winjruok e kind kweth ma osebedo gi lwenje e piny Ethiopia. We must commend the leaders on both sides for their good faith, for their consideration of the best for the good of all the people of Ethiopia, particularly the ordinary people of Ethiopia who have been deprived of peace. We can live with each other within our diversity. Our diversity is our beauty. It should not be a source of division. It should be a source of pride as we share and enjoy diversity instead of our diversity.